omiyo jalup jatwak kende. E twak madhi nyuolo paro mopogore opogore, Ruto ne owacho ni piny owacho ne ogolo obila masanja e counties mag Laikipia, Elgeyo Marakwet kod Baringo kaka yo mar miye kum gino ma oseketho chal mar arita kwe e counties go. Ne omedo lieko ni piny owacho ne paro ni odhi tiyo kod obila masanja go kaka jolweny mage, gino ma osemiyo oganda mathoth owito ngimagi e lwet jonjore. The withdrawal of the National Police Reserve was really an unfortunate act, but because it was intended to punish William Ruto, never mind that many people lost their lives, is a real tragedy, but that is the nature of our politics in Kenya. Kata kamano, jalonye weche mag siasa Charles Midenga e twak mare achiel kachiel gi Ramogi TV okwedo wach makamano ka olero ni josiasa ok onego rwak siasa e weche mag arita kwe. Penjo mag weche mag security gin weche moluoro Kenya mzima moko ni obed ni ng'ato tugogo. Kaka nowacho no en gimo ningo bed kata ni itimo investigation. Mondo ng'eni to eto ong'e nade ni sirkal emane gete gi police reservice. Kes nowacho ni sirkal wacho ni police reservice go ni militia mage. Tiende ni sirkal wacho ni polise manotere kayaga ni Ruto ne dhi tiyo godo kaka jolweny mag. Mano wach maduong' miwuoro. Ruto bende ne owacho ni chal marach mar uchumi mapacho kae ne okel kod mosruok e kind jatend piny Uhuru Kenyatta kod ogai mar ODM Raila Odinga ma owacho ni ne othiro chenro mag piny owacho. If you look at the 4 pillars of the Big Four plan, one of them was agriculture and food security and nutrition. Unfortunately, that plan fell apart. It was actually sabotaged. Jata chenro mar twak manyoro bende ne oketo Ruto e mbero maliet ewi weche mag yako lope ma osebedo ka itudego e kinde machien. Kata kamano, Ruto ne oramo ni oler kapamba ka ochiwo ranyisi mar lo mar Muteshi ma owacho ni ne ousne e yor miriambo. I was a victim of fraudulent sellers of that land. What the court ordered me to do was to pay for the 3 years I had occupied the land. And they calculated and said the income from this land would be approximately 5 million shillings for 3 years. And that's what I paid. The people who sold the land to me were taken to court. Wach machielo madhiwe jopiny kod penjo mathoth en chung' mar William Ruto ewi dams mag Aror kod Kimwarer. Ka oduoko penjo, Ruto ne okayo lake ni onge omenda moro amora mar jopiny mane olale mibadhi mar Aror kod Kimwarer. Maen ataro kod chung' mar apisi maduong' mar okwach kich kod duol makedo kod mibadhi e pacho kae maduto ne oyango ni omenda maromo bilion 21 ne olale chenro makamano. I don't believe any money was lost. And even if money was lost, people should be taken to court. Ogai mar Kenya Kwanza bende ne onyiero paro mar jalar tend piny kod otiko mar Azimio Raila Odinga mar yawo twak manyien ewi chenro mar chulo gope ma piny Kenya nigo. Kaluwore gi Ruto, piny Kenya nigi nyalo mar chulo gope mage ka bende oseyo piny owacho mar Jubilee kuom keto omenda ma korgi odhaw e chenro mane onge budget margi. We have said we will first slow down, put the brakes on borrowing. Number 2, we will put brakes on unbudgeted projects. In fact, that is the biggest source of our problem. Projects that are not within the budget. Okil Kamaloka Charles Midenga yango ni bagni mar Ruto kod weche kinde twak manyoro nyalo mae ombulu ka bende osiro lwedo kang' mar Raila Odinga remi chope twak manyoro. Koso mar dhi Raila no komae ombulu, koso mar dhi Raila no miye pod en gombulu nikech yo mane Ruto odhi kuyocho to gi kaka no duoko penjo, dhano nene gi to gi kaka no oduoko penjo, no duoko penjo e yo moko winjore. Koro wanyalo wacho kendo ni kaka Ruto no wuoyo ochako medo Raila ombulu. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Kwadhi mbele ni duol matayo yiero e pacho kaendi maen IEBC ochoro nyime ndalo mawinjore chwalo tese duto mag ombulu e pacho kaendi. IEBC wacho ni mae otimore kaluwore gi deko mar moko kuom buche mamulo yiero ma higani. To kaka Chris Owino leronwa, duol no be norwako pacho kaendi moko kuom otese mag ombulu ma osechopo mosego chapa bende. Ndalo 12 motelo ne yiero maduong' ma tarik 9 dwe mar 8 higani, ikruok ne yiero makamano onyono rang'eny mamalo.
Odiochieng' ma kawuono, kidieny mokwongo mag otese mag goyo ombulu mag jolar tend piny omolo e pacho kae. The team has been out. We've gone to Greece to do due diligence and to do quality checks. Basically, we went there to ascertain that the ballot papers is in accordance to the specifications that we gave the company to do this work. IBC, agents mag jochung' mar tend piny, joneno mag yiero, jotend ute lamo kod riwruok mar jochung weche ne omolo nyaka e piny Greece mar neno chenro mar goyo chapa otese makamago. The commission extended an invitation to representatives of Azimio la Umoja One Kenya Coalition, United Democratic Alliance Party, Roots Party, Agano Party, Kenya Editors Guild, Office of the Registrar of Political Parties, and Political Parties Liaison Committee for monitoring of the 2022 presidential ballot paper printing for quality checks and assurance. Otese mag goyo ombulu mag jolar tend piny ma okelo odiochieng' ma kawuono gin mag counties 18 moriwo koda Kitui, Mwingi, Mombasa, Nyeri, Wajir kod Nyandarua e kind mamoko. Otese mag kombe mag siasa mamoko maromo milion 132 dhi molo e pacho kae tarik 3 dwe mar 8 higani. The company had planned that the last delivery date would be on the 29th of July 2022. However, due to the court rulings delay, the final delivery date will be on the 3rd of August 2022. Kaolose kinde rwako otese makamago, jalup jakom duol matayo yiero e pacho kae Juliana Cherera oyango ni jochung' kod jokanyo weche mag yiero duto omor kod chenro mag goyo chapa otese mag yiero ma higani. As IBC invited stakeholders to be with us and to check with a third eye, because they are the ones that know how the photos and the details of the presidential candidates, how they're supposed to look like. Whatever has been there is what we agreed on, what we saw, how we found it, and I tend to believe that that is the real situation, which is there at Greece and what has come back to Kenya. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Kwa dhi mbele ni migao mar arita kwe koro ogolo siem ne jo Kenya madonjore timbe mag njore mag pesa ahinya to e kindegi mag siasa dhi godo mbele. Jatend migao mar arita kwe Fred Matiang'i yango ni mibadhi moko mag omenda kod asoya ma jo siasa koro chiwo ne jo piny e kindeni omiyo kata mana medo manyo pesa moko matindo tinde bengi koro onge siling 100 200 giri koro lal. Walter Nyambaga nigi ler mar wachni. Jodite migao mar arita kwe ne obiro kanyakla keto lai tich korka kedo kod timbe njore mag omenda motisi gi nying mar luoko pesa to kod yango chenro mag kedo kod njore mamoko. Jatend arita kwe Dr. Fred Matiang'i kod ogai mar obila Hilary Mutyambai ogolo siem mojing ne jo siasa manondo keto opara manyime e nyayo tim mag godhruok gi omenda masani omiyo kata mana kwan mag omenda chwing e kwan gi odok chien e bengi ma pacho ka. Matiang'i wacho ni sani kata mana node mag siling 200 sani nok e bengi wira ni jo siasa tiyo kod gi chiwa soya ne jo piny ogone gi ombulu mano ma otisi ni gonya. All of you Kenyans who have been moving around the villages, you have seen people who are carrying money in bags, lining up citizens, giving them 200 bobs. The bankers in the room, you understand now you have a shortage of 200 shilling notes in your banks. And 100 shilling notes in your banks because politicians are bribing villagers. People are not working. They are standing on the roadsides to get 200 shillings and so on from all these money launderers. Matiang'i wacho ni od buro winjoro choge chik moro maketo lai motegno makedo kod timbe njore. If immigration is not effective in terms of issuance of work permits and knowing who is around and who's doing business, who comes into the country and what they do, we'll end up with cases we have been dealing with. They have been called to parliament before to defend so-called Turkish investors who don't even have a bank account. And they are just operating around with senior politicians and saying they're investors, carrying briefcases and they don't even have a bank account and so on and so forth. And no one knows their address in town. I'm coming here to partner with you in this noble exercise
And I would like to confirm that the National Police Service joins you in this launch this morning. And we are taking the direction, every details. Riwruok mok mar piny owacho dwaro ni mondo kol oko chudhe masiro njore makelo hinyruok ne ngima oganda kod lwasi marach mar ohala. We as Kenya seek to enhance our position as a financial hub in the region by fighting international crime, especially money laundering and terrorism or financing. Of course, the effects of money laundering is that it makes us vulnerable and it exacerbates threats such as corruption, terrorism, organized crime, and eventually insecurity. We are also reminded that various terrorist attacks that the country did witness in the past did result to loss of lives, destruction of property, and also with the consequences of adversely affecting various sectors of our country's economy. Jatend arita kwe Dr. Fred Matiang'i kanyakla kod ogai mar obila Hilary Mutyambai osengotio kanyakla kod ogai mar jomin buche Nurdin Haji e kolo oko kweth mag njore mar rocho chumi pachoka. Walter Nyambaga, Ramogi TV, Nairobi. Kakoro dong mana ndalo moko manok kende to oganda dhi yiero moko kuom ute bura mag kaunti podo wejo piny e mudho kaluwore kod kaka chenro mag yotim to mamoko bende yangore ni pok oyudo yo makare. Erino Koth leronwa ni kaka ywaruok ma osebedo e od bura ma Homa Bay kod rumbi ma podo kwako od bura mar Siaya County koro wejo piny kod kia ni oselorgi kosoyo nyaka sani. Wach puodho budget bende kelo penjo mathoth mokalo. Odong mana ndalo 12 kende to Kenya dhi e yiero. Achiel kuom kombe ma jopiny rito timo e yiero en mar jood bura mag kaunti. Ute burago ne onego bed ni oselor ayanga ka girito yiero. Loro ma idendo gi dho chike mag ute bura ni Sinedin. Tiende ni giloro nyaka chieng' luong romo kendo. E kaunti ma Siaya kong'ere ayanga ni od bura ne olor karang'o. Kata ka bende budget ne okal gi jood burago. Mawachore ni okosebet ka nenore od bura mondo tim twak kaka ute bura mamoko osebet ka time kinde mosekalo. Josiaya bende wachore ni dhi e yiero ka ok ong'eyo kwan mar omenda mano kadhi e budget ma bende chik dwaro ni jopiny nyaka golie pachgi mondi kapok okal. Ramogi TV ne otemo manyo spika mar kaunti no Jojo Kode e wi ler mar od bura mar kaunti no, to kata kamano nyaka seche mane wadhi e yamo ne pok wayudo dwoko moro amora. Weche ma okete mbui mar kaunti no yango ni omenda morumo dwe mokalo. Siaya ne oyudo omenda maromo siling bilion 10, milion 157, 257 gi siling 717 kowuok e piny owacho mamalo kod choko mekgi giwegi. Kaunti no ne oketo omenda maromo siling bilion 10, milion 302, 793, siling 146 chenro ma opogore opogore, kama siling bilion 5 ne onego tigo e chenro mag dongruok, to siling bilion 5 gi milion 150 ne en mag tije mamoko kaka chulo sara mag jotije. E kaunti ma Homa Bay, bang' bedo kod ywaruok e kind moko kuom jotend kaunti mane ochopo nyaka nyim doho, jood bura mag kaunti wachore ni ne oseloro aling'ling'. Loro mane ochan tim dwe mar 5 ne ochor nyaka tarik 12 dwe mar 7, kama wachore ni ne olore. Budget mar kaunti no mar siling bilion 8.9 ma bende iwacho en yuto mar kaunti no dhi dok piny kod bilion 1 mane okal tarik 30 dwe mar 5 higani, wachore ni bende nokalo aling'ling'. Koda ne spiko olore kod ok olore, olorore automatic nikech nok giolta kalenda mar assembly. And aneno ka budget nokadh bende mana chieng'no, ma iyudo ni jakom budget and appropriation no manage moyudo MCS 20 mane wacho ni ne gimit quorum. Iwacho ni house business nyaka mi member chon kodong' a week mondo ging'e ni gidhi pass budget. To king'eyo margi ni chalo mani nodhi omanya MCS igone gi sime to gibiro mondo gipuodh gini tarik 12 nikech ging'eyo ni chieng' cha dino gipuodhe. Assembly do stand close and onge business machielo mane ginyatimo unless ni gimanyo special setting. Chik dwaro ni jood bura nyaka bede od bura mar kaunti mondo ka gikal chenro mar dhi e yweyo kaka mabiro motelo ne yiero maduong'. Asemanya ahinya chik miluongo ni public participation, tieni kolo it ji kata kolo chuny ji kata liro it ji ni gima kama chalo. Ok gise
golo bill mano. Bill mara public participation no setere lwet governor. Dito oko kete se inango to ken mano kende. Bills mo setere kanyo giwese miwa me yego. Gin chiegni bills auchiel oko kalgi nango. To ka oko kalgi kaka ila mag kata solo suruka. To suru to gisolo. Chik mane magi solo go suru. Anyalo wacho ni as a person I'm disappointed. Nikech ne wayiero jotelo ma onego bed ni ng'iyowa. Nonego bed ni ging'iyo haki magwa in terms of welfare marwa. Ging'ini wadak nango to business manonego bed ni gitimo ok gisetimo. As it is, we are in suspense. We don't know whether the assembly is functional or not. Okwang'eyo ni ose lore koso pod odhi mbele. Bedo ni moko kuom counties oloro aling'ling kendo kalo budget e yo ma ok ni e lela. En ranyisi kaka jopiny thoro ket thenge e weche mag omenda ma county yudo kendo ma county tiyogo e yore mopogore opogore. Edwin Okoth, Ramogi TV, Nairobi. Nyikwa Ramogi wadhi e yueyo mana moro machuok waduogo kata chiko ni wendo bro biro ilo wakato entie Morina Rwa Alago ni kaendi. Aneno ka nyinge bende ni e oboke mine nating'o kani page 104 nyinge bende ni e ka obro nyiso wani to od buche gi igwelo ji nade to bitimo gi yo makare en godwa kaendi kikudhi mabora yenyo dhi e yueyo waduogo kendo wado winjo ni gini otime nang'o mane penjo ma wan go maduong' kaendi. Okamano wanere. Apenji, baba dhinadi, apenji, entiere kare, ha? Ageno ni onge gima Bihano timo marach. Dawe, ing'eyo ni Bihano ema okonyo. Sharon Ong'ao, ka an Nairobi, ma Ramogi TV. Niaje, unajua juzi nilisikia kuna politician fulani alisema kitu controversial sana, lakini si unajua vile watu saa zingine upenda kuongeza chumvi kwa story. Mimi nilikuwa nataka kujionea mwenyewe nisidanganywe. So ngoja kiasi. Yes, sasa mimi sikungoja kuambiwa. Nilipata the full story hapa kwa simu yangu kupitia app ya Citizen Digital. Hata wewe unaweza pata hii app pia. Unataka nikuoneshe? Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Oya, twende. Oya, twendeni. Boss, siogope. Koegi, Koegi. Maji kwa kila boma. Bei ya unga ishuke. 6,000 mfukoni. To make all this happen, vote Azimio Blue. Vote Baba and Martha. Get out to vote. Vote Blue. Other insecticides are made of synthetic toxins that are extremely harmful to your body. Bolt is primarily made from natural pyrethrum, which means it's not harmful to your body and is safe to use in your home. Bolt, safe for you, deadly on doo-doos. Pur osebedo ohala maduong' e pinywa kaka jo Kenya. Ng'e mang'eny kuom jopur kod pur. Strawberry dwaro close attention. Kendo odwaro ni seche duto isiki wuoyo kode, imuli amula. Chakre loso puodho, pidho cham kod kayo cham. Kifwenyo gik manyien kod yore mag pur manyasani. Puonjri weche pur mamolo e chiro masani kiuso kendo kinyiewo gik moa e puodho. Magi te yudore pur gi ohala chieng' tich adek saa 1:45 mana e Ramogi TV. Gik masiko timore ngimane miyo bedo gi penjo mang'eny. Anyalo timo ni gima rach ahinya kaki. Nono nyalo bedo jasiki maduong'.
kabe onyalo bedo gi mor e ngimane. To hera ma en go kuom joode miyo otemo umogi gi yore te. Ing'e ni kawuono Thapki ochako miyi ngima machielo. Akwai ni ikonywa wate. Thapki wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 e Ramogi TV. Kapok ondojo mbaka mwachiko uchali moko kuom jowuoth manyocha otonye masira mar bas manyocha onego ji 35 e aora Manithi. Yango ni bas no nyocha osenyiso ranyisi mar bedo gi ng'ikruok motelo ne masira no. Moko kuom jowuoth manoloso gi Ramogi TV wacho ni nyocha gichako chich kata ka wuodhno pok ochakore. Simpros Okinda nigi ler mar wachni. Duong mar Chuka e kaunti ma Meru, Johannes Ario pod paro maler masira no manyocha otimore odhiambo mar chieng' Jumapil. Wuodhe nyocha chomo Mombasa bang' wuok e nyasi mar ayie mar nyako ma wuode dwa nyuomo e gwenge ma Maua. Owacho ni nyamburko no nyocha gisechich ni rach e chakruok mar wuodhgi. Tulikuja tukifika Gembe Central wameisimamisha hapo. Tukaona ameleta makanika akaiangalia hapo. Alipoiangalia tukatoka. Bende owacho ni safar no ne ok yot ka oparo kaka jariemb nyamburko no nosiko bedo motang' e gode, gima ne nyiso ni brakes mage ne ok beyo. Tukaona vile driver alikuwa anaendesha hiyo gari. Alikuwa akifika kumteremko anajaribu kwenda polepole. Sasa hatukujua ni kitu gani inamsumbua. Alafu gia pia kiingiza gia wasikia akilia kwa. Sasa alipokuja akamliza mlima sasa moja ambapo tulikuwa nafika pale pa ajali. Sasa alipojaribu kubadilisha gia na brake ile tukaona kama gari inaanza kwenda mbio sasa. Hassan Mkoko maen japuonjre e kar tiegruok ma Meru National Polytechnic norek dhi Mombasa. Hassan nyocha e kaminode okonyore kendo nyocha gitero nyathino mondo mi jonyuolne one nyakwargi. Nikaona basi nenda mbio. Mimi nikaanza kuomba dua Mwenyezi Mungu atusaidie tusipate na ajali, kwa maana hiyo ni nini ya binadamu na si ya Mwenyezi Mungu. Sasa kwa harakati ya kuomba nilishtukiwa nimetolewa ndani ya maji. Mguu ilikuwa imevunjika mara 2. Sasa mtu akinishika mguu nikaanza kupiga nduru. Alafu sana saa kidogo nikalala. Nilikuwa nimezimia nikajikuta niko huku. Kanyaka samane wa uwe kode ne poko ng'eyo kama wuode kod min wuode ne nitiere. Sijajua lakini wananielezea wako vizuri, lakini sima vile mtu anaweza kuambia tu jumi sijawaona. Wananielezea wako vizuri, lakini sijatangamana na wao. Mwashigadi Kipele mabende japuonjre e boma ma Meru lero gima oparogo masirano. Anyuola Kipele mor ni wuodgi en achiel kuom jogo mane otony e masirano. Niliona kama gari ime lose control yani. Dereva anajaribu kustia right na left, lakini gari ilikuwa isha lose control. So like ika flip. Ikaanguka hapo chini, kulikuwa na river hapo kando. Ametoka akiwa hai, he was the lucky one. Kuna wengine pia ambao wametoka pale wakiwa sawa. Tunashukuru japokuwa alipata majeraha kidogo kwenye mguu. Lakini tunashukuru pia na hospitali wamezidi kumwangalia. Duol mochung'ne weche mag yore wuoth to pod dhi nyime kod nonro mar ng'eyo gima ne nyalo kelo masirano mowe ji 35 kowito ngimagi. Simpros Okinda, Ramogi TV. Wan kaka Ramogi TV watimo mos ne jogo manoyudo masira kendo wamedo lemo negi. Kapod wan mane yore mag apaya go ne ji 3 magin jorit jachung' e kom mar gavana ma Kisii Manson Oyongo nowito ngimagi e masira mar apaya alwora mar Nyambunwa e kaunti ma Kisii. Masira no mane otimore apaya matudo boma ma Kisii kod Kilgoris ne oriwo nyamburko mar Probox kod jariemb apiko moro mane ni kanyo. Wachore ni nyamburko mane oting'o ji 3 go ne temo hepo jal moro manyowuotho gi tiende kapok obayo yo kendo ng'ielore ding'eny. Joma nyowito ngimagi koro yangi kaka Joel Ositu, Seth Omambia kod Steven Makori. Jok mane oresi medo yudo thieth e od thieth maduong' mar kaunti mar Kisii. Kasi, yani kwa speed, na bahati mbaya ili lose control
alafu ikagonga pedestrian ambaye alikuwa anatembea kando, na ikagonga tena pikipiki ikaanguka. Bahati mbaya abiria moja aliaga hapo hapo na wengine 4 walipelekwa hospitali. Baadaye tukapata habari kwamba abiria 2 tena waliaga wakati wanaendelea na matibabu. First and foremost, I want to send my sincere condolences for the families of those who are affected with this tragic accident where precious human life was lost. And these are people who are supporting me in the campaign, and they're also campaigning for me. So it's a sad moment for all of us. Na nachukua hii fursa kuomboleza na familia na kutuma rambirambi zangu kwa jamaa, marafiki na haswa jamii ya Kenya National Congress na wote wale walikuwa na wajua. Nigwa Ramogi wamedo sayo mondo bed motang' apaya kendo med lemo bende ne jogo moyudo masira. Kwa dhi mbele wache mano nyiso no dhi gombaka moro ka endi gi Morina Rua Alago men ODM Women League kata duol mar joma mine ODM, to mae gimo wada gombaka no duol mata yiero e pacho ka endi men IBC ochapo e oboke mar piny owacho nyinge ji maduond buche ogwelo mondo mi odonji e ute bura ma opogore. Listi no yango ni jogo mane orem e welo mag duond buche, moko kuomgi oyudo thuolo mag gwelo goendo kaka George Bati leronwa. Bang' duol mochung'ne yiero kod kiewo e pacho ka IEBC tamore jogo mane duond buche geno gwelo e od bura mar 13. Duond buche ko giko ne otimo lokruok ne listi magi kendo chwalo ne IEBC. Kaka okang' mar neno ni giluore kod chike, jakom mar IEBC Wafula Chebukati ogoyo chape e obok ma pacho ka listi mag jok ma duond buche go geno gwelo e od bura mamalo, od bura mar Senate kod mago mag counties, ka moko kuom jotend duond buche go kod jo od bura masani mane ok oyudo thuolo e welo bende nyinggi nie listi no. E kind jogo ma duond bura mar ODM ochwalo ne IEBC mondo puodhne gwelo kaka jo od bura mogwel e od bura manyien mar 13 oting'o jakom mar ODM John Badi, Irene Nyakirario Mayaka, Amulkher Mohamed, Harold Kimuge Kipchumba, ma bende gin ji 4 mokwongo e kind mamoko. E od bura mar Senate, ODM ogwelo Catherine Muma, ma bende en jatelo mochung'ne yiero e duond burano, ka ilwe kod Abitus Akinyo Yono, Hamida Ali Kibwana, jaod bura mar kaunti ma Busia Florence Mutua, kod manen jaod bura mogwel Sanjeev Birdi. Listi no bende oting'o Rose Auma Ogendo kod Beth Kalunda Siengo e kind mamoko. Mondo gichop dwaro mar chike mag yiero, duond bura mar UDA motelie koda William Ruto bende okodong' chien ka jo siasa manyocha odong' e welo bende gin moko kuom mago ma hapgi oleng'ore kendo yudore e listino. E od bura mamalo, Dorothy Muthoni Ikiara ema nyinge otelo e listino. Moko gin Joseph Wainaina Iraya, Jacqueline Mwenesi Lukalo, Jonas Msito Vincent Kuko, jaod bura mar kaunti ma Laikipia Catherine Waruguru, kanyakla kod jaod bura ma sani ma Starehe Charles Njagwa kata Jagwa e kind mamoko. E od bura mar Senate, UDA ochwalo ne IEBC nying Veronica Maina, jaod bura mar kaunti ma Narok Soipan Tuya kod nyawadgi ma Bomet ma bende noyombe welo mar UDA Joyce Korir e kind mamoko. E kinde no duond bura mar Wiper motele kod Kalonzo Musyoka bende ochwalo nying Christopher Mulinge Wambua, Esther Saina Karbwali, Dominic Kiplimo Keter kod Elizabeth Mutuku e kind mamoko, ka irito mondo IEBC opuodhgi ka gibedo jo od bura mogwel e od bura manyien. Ka e od bura mar Senate, duond bura mar Wiper bende ochwalo nying Shakila Abdalla kod seneta mogwel Sylvia Kasanga e kind mamoko mondo mi ogwelgi. Duond bura mar Jubilee bende kodong' chien e kind duond buche madito ma pacho ka gichwalo ne IEBC moko kuom jogo ma gidware mondo mi gigwel e od bura mamalo kod mano mar Senate. Duol mar IEBC koro biro nono mokwongo nyingego kapok ogogi chapa e gazet moyiedhi mar piny owacho manyiso puotho margi kaka jo od bura kod senators mogwel e pacho ka. George Bati, Ramogi TV. Mane mbaka mwadogo gi Morina Rua Alago maembe na chiel kuom jomogwelgo. Morina erokamano kuom wasichegi. Gini itime nang'o? En ratiro mane mitiyo go de gwelo ji kaka inero koro nosegweli no? Gima timre en party kuongo ng'iyo jok mosetiyo ni party. Nyaka bed ni inte gima isebedo kitimo ni party. Isebedo
i campaign ne party isebedo ki itimo gik moko matindo tindo ne party. Emomiyo party neno ni mondo oduok erokamano. Koro en kaka duoko lwedo. Duoko lwedo. To tiyo ne party ni nyaka beni setiyo ne party marom nade? Nikech nitie joma ywak ni gimbe gisetiyo ne party to gineno nyingi. Ji mang'eny osetiyo ne party. Jomo osetiyo ne party kawache kaka party mar ODM. Ji mang'eny osetiyo ne party e yore mopogore opogore. Gisebedo ka gitiyo ne party e kinde mang'eny. Moko osetiyo ne party nyaka ne party chakre nyaka sani. Moko mobiro moyudo ka party dhi mbele to gibe gisetiyo ne party koluwore gi kindegi ka gisebedo ka gitiyo ne party. Koro ing'e ni party ng'iyo ang'o misebedo kitimo ne party. Koro mondo party duoko ni lwedo mar goni erokamano. Koro en ratiro mane nikech jomoko nyalo wacho ni ambe itiyo marom nade nikech nyaka beni gin gi yore mar ng'eyo nikech ka donjo e party kawuono to tiyo to imbe ni donjo e party nyoro titiyo. Ere pogruok wadonjo kanye nitie kaka ondiki ni nyaka iti higni 5 higni 4 higni 2. Ing'e ni sama ne ji timo application mar party nyaka ne bed ni isebedo e party kuom higni mokalo higni 2. To be nyaka bed ni isebedo ka in life member mar party kuom higni mokalo higni 2. Koro nyaka bed ni higni 2 gi okikawo tin mar higni 2 kisebedo kitiyo ne party. Emiyo jo party ni duoko ni lwedo. Nitie joma seyo mawacho ni nitie jomoko kuomu matiyo gi pesa mondo eko migi gwelo ni. Be nitiere adieri e wachni? En awacha japuonj miwacho kamoro amora ni jok moko tiyo gi pesa, jok moko tiyo e ng'eruok moro kamoro, seche moko ing'eya kani, seche moko ing'e ng'awa, lakini gima aseneno kendo kineno list manowuok sani ni wang'ni molo kaka chama mar ODM. Chama mar ODM odhi oduoko lwedo ne jok osetiyo ne party kuom higni mang'eny. Nitie joma wacho ni mane wacho kamano nikech nyingi nitiere kae. Dikoro nyingi onge ka bedi ni yie gi wachno. Nyinga nitie kanyo. To nyinga ma nitie kanyo king'iyo namba ma nyinga nitie. Nyisi maber ni gini seche moko kadhi yude. Nikech kalure gi kaka jok manobedo mano omi kom higa mar 2017 cha. Ne gin ji 17. Koro kineno ni nyinga en namba 37. Adieri kineng'iyo kar kanyo bonano ni abro yude. Okono choro mana jok makoro nosayude gi. Jok mang'eni dhi yude, wan ochoro gi achora. Lakini unu seng'eyo joma dhi yude iye ka. Gimang'eni ka lure gi list no kaka nitie, kaka opange. Ng'eni list ni ka koro biro chopo ni koro idwaro ji 10, gibro luwo mana nembni ni kaka nitie mar ji 10 ka. To ere thuolo mar rowere kanyindo be gibedo piny gi parties nikech iwacho ni gitime e yo mar ratiro lakini IBC noduoko listi mokwongo ka IBC wacho ni listi mokwongo nokotime e yo mar ratiro. Ino gima timre kaka ODM ne wan gi muma ilongo nang'o muma committee ne nitie recommendation mane gi recommend. Koro kane ochopo ni koro nego bed ni ji timango ikawo ji sama koro idwa kawo jok ma onego bed ni bede list ne oket ji e committees mopogre opogre. County ka county nobet piny. Koro county ka county kosebedo piny, county ni jo chair mar county gi joge gine ma ging'iso ni anang'eyi kaka an Maureen Arua Nairobi county ka chairman manen chairman kanyo wacho ni anang'e Maureen Arua osetiyo ni party. Ang'e ng'ama kama osetiyo ni party. Koro nyingi e committee kose a committee kore kodhi e central committee. Koro gima notimre gimoro cha en jok manosebedo kotiyo ni party mang'eny ni wacho ni joluo mang'eny moloyo e list ma Nairobi joluo mang'eny osetiyo ni party. Koro ng'eni sama ne IBC obiro ne gidwaro ni mondo koro otug gi tribe otug gine mar ni dhok ni okuche Wasomali gik makamago. Koro kanye manomiyo koro ineno ka jok moko mayuak jok mang'eny mayuak gisetiyo ni party adier lakini conditions mane IBC ochiwo
ema ne tuma ema ne koro tugo kodwa kae nikech koro nyaka pang gi ni koro i region makama region makama. To kata kamano nitiere jomoko mane orem yiero matin mar constituency gi kata kuonde od bura to gimbe ochako migi kom kaendi. Ere ang'o miyo joma jopiny nosetamore ichaki miyo kom koni? Gima timre e list mar ODM pok aneno ng'ama norem momi. Mano reme gine no ni mondo mokor ochopo ni momi. Gima timre niya, nolandi ni idwaro ji mondo bi joma dwaro ni mondo tim ang'o gibed e list mar party nilando party ka party. Koro in kaka wachinyan mori na Arua adhi tatim ang'o? Achiwo application mara ni adwaro ni mondo atim ang'o, ni abe mondo ayud mondo nyinga mondo jogi consider nyinga kama. Koro jogi ema ne otimo ang'o, ema nochiwo nyinga gi. Negi apply. Jok moko ka inyalo bedi setio ne party to ok nitim ang'o, ok nitim application. Koro onge kaka nyingi biro bet kanyo to ok ni kwayo ni mondo mi thuolo mondo ibede od bura moro amora kae. Koro joma winji kawuono mawacho ni gigi ntiere yo moro ma idonjo go de party ma ok en yo maratero, in ding'is gi nang'o ka koro watieko? Ni idonjo go party mok yo maratero. Onge gima timre, gima ong'e ni gimoro amora itimo gi ratiro mare. To onge gima inyalo miyi kokija party. Nikech kata sama idhi itimo kwayo mari, nyaka ibed gi evidence manyiso ni an ja party, asetimo ne party gima kama. Koro miya uru thuolo ni ema kwayo. To ojende be nigi thuolo ka? Ojende be nigi thuolo, lakini gima timre, ojende mang'eny ok no kwayo ni mondo migi nafas ni. Makata koro ne IBC keto chik mar ni nyaka vijende bede gini. Onge kama onyalo dhi gole jok manok otimo ang'o, jok manok kwayo ni mondo ketgi ka. Kore mane gima ne timre ni mana jok manok kwayo ema noket kar kanyo. To in ka koro wacho ni ikawo ji kaluwore gi jomo osetiyo ne party. Tiyo ne party en ang'o? Ka koro penji ni timo ang'o ne party? Tiyo ne party timo gik mang'eny. Kaka ang'o? Kaka inyalo timo registration ne ji mar party, inyalo wuotho kimanyo jo party, uketo ji e party. Unyalo bedo ni usebedo ka umobilize kata ji kaka wache ni wanotimo mobilization mar ng'awa mar Raila Amolo Odinga mondo bi okaw komni. Isebedo kwa timo ang'o, isebedo kwa manyo ne ji ID, kisemanyo ID mondo iket ng'ani obed jakura, kosebedo jakura mondo bed member mar ODM. Gik mang'eny osebedo kwa ng'enywa osebedo ka timo wache ni kata ndalo mane odagolo IBC ka pod ne wantie tie kanyo, mano be tich mana mar party. Tije mag party opogore gi ng'eny. Ober kara seche moko in idhi gatigo ne Raila Amolo Odinga koko, idhi to gik goyo koko goyo koko en mar niya ni baba nyaka yud gini kae, waneno ka udhi kodwa marach, ginyo nego beni waketo ka, nego beni kete ka, mago tiyo ni party. Koro ng'ano manyiso gimo nego dhugo ne koko? Onge ng'ama nyiso wani gima itiyo mana gi wi party. Ema gine ni gima kama, ema ber, kwa timo kama to jogi bro winjowa. Kwa dhi koni, jogi bro timo ang'o, bro timo kaka wadwaro. Mago tiyo. Itiyo ni party. Mane gima dhiera nikech koro ng'ama pimo ni utiyo ni party na mnade. Koro sani, thuolo ma koro dong' dala 12 kende mondo ji odhi e yiero. En ujumbe mane mutero ne ji e gweng'? Jomuwuoyo godo, ojende muwuoyo godo te, ang'o muwacho negi? Wan joma wuoyo kodgi, o joma wuoyo go mang'eny en wacho negi mondo wang' ne gitema ne Raila Amolo Odinga. Raila biro gi gik mang'eny. In kiwinjo ni Raila domiyo ji 6,000. 6,000 midwa chiwni, ok en pesa midwa kelni, obedi ni wache ni okun maber. Un jok masitimo kukuti, idwa kelni 6,000. Un nyiri ma onge chwogi, una gi nyithindo, pesa ni idwa kelnu, nyithindo idwa puonjnu nono, osuptal odadhi nono. Magi gik makamagi mowacho ni ji mondo gitem go Raila Amolo Odinga. Osetimo gik mang'eny, osebedo ka ogore ne gini
to timre kaka timre, lakini mawang'ni ji bong'eyo malich kaka ma osebedo Mandela ma marwa, wang'ni wapuodhe. To koro ponono no kawi kaka in ang'ono misingo ne jopiny nikech aneno ko ikawi e od bura ma Nairobi in nyingi ni kanyo, ang'o misingo ne jopiny makoro ng'i wang'ni ma koro jatendwa koso pok iparo wach mar singo ne ji moro nyaka iyud kom mondo kata kapok ayudo kom ing'eni nachung Kamkunji constituency to ne wabedo nodhi mowachnwa ni ka en kar jo Jubilee koro wawene jo Jubilee, an kaka ja ODM awinjo kaka nowachna magini, lakini gima pod atemo wacho ne joga kaka nasingra kodgi ni gini kane wadhi yudo ndara nyaka bed ndara maber madhi nywe, nyaka waduok 24 hour economy marwa Kamkunji, nyaka watimang'o education system kaka ne babo osewacho ni maber ni gini odhi bedo gi somo manono. Wadang'iyo ni kata ni en somo manono lakini en somo manono mabiro gi gimoro, ok ni en somo manono mar mikala ni wacha mar somo manono cha. Erokamano Morin Arwa Alago men ODM Women League kata duol ma joma mine ODM ko wuoyo kodwa wach mar koro IBC osego chapa joma duol jomi buche duond buche od gwelo maloni nominations list. Kamano koro wadhi yuyo moro matin koduogo to pod wan gi weche moko machuok modwa ng'iso ka ndi ang'ichwelo. Niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus, eh? Usishangae sana. Nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists for a special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe, unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Oya, twende. Oya, twendeni. Kupotea nayo. Twendeni bana. Ni wakati wa sisi wa mama. Ni wakati wa kupunguza bei ya stima. Oya buda, twende. Buda, twende tukashukishe bei ya mafuta. Twendeni bana. Haya majama. Twende. Oya majama twendeni. Bei ya chakula kimepanda. Na ndio maana sisi sote tunaenda kuishukisha. Boss, siogope. Mko wengi, eh? Maji kwa kila boma. Bei ya unga ishuke. 6,000 mfukoni. To make all this happen, get out and vote. Vote Azimio Blue. Vote Baba and Martha. Get out to vote. Vote Blue. Aya, kambi goyo punda mar shabiki.com ochako chenro mar tugo jackpot e yor ote machuok. Koro inyalo oro ote machuok ni SJM#auto e namba mar 29603 mondo itugi e simbi mar mondo iyudie omenda kaka kambino chwalo ne jotugo. Shabiki.com oyango ni kata ni janenowa inyalo mana tugo kod siling 20 kende ne mich maduong' mar omenda mong'ere ni jackpot mar siling milion 20.9. Kendo tugono onge akwede nikech inyalo tugo kata ka itiyo gi simu matin moko miluongo ni kabambe kande. Kuanzia mwanzo tumekuwa tukiwapatia ahadi ya kwamba tutaendelea kuwaletea
bidhaa mpya za kufurahisha, za kuendeleza, na sasa tuko shabiki.com tumeanzisha betting kupitia njia ya SMS, na ni rahisi, si lazima uwe shabiki sugu wa kandanda kucheza hii jackpot. Jackpot yetu ni karibu shilingi milioni 21 kwa sasa, na inaendelea kuongezeka kila wiki. The beauty of this SJM Mbao is that you can play on any type of phone. It doesn't need to be a sophisticated phone. You simply SMS SJM hash, then your selection without spaces in between, and send to 29063. Kuwa shabiki ni Mbao tu kwa sasa. Aya, mane kamwa we chenro maro marangichu welo bro romo kendo saa deke chenro maro imore kwa kelo ni weche manyien na nyinga Trevor Ombija jandingo panga janya kachi neno numbija taya nyakuwari guoko cha pesa. Wini adoyo nyar Canada, kata nyar Kanyada. Wacho ni wanere saa deke. Okoth ka Nairobi. Ma Ramogi TV. Introducing a new way to earn cash every time you buy airtime. Simply dial *487*2#. Buy airtime, pay for electricity or water bills for you or someone else, and get paid papo hapo. Usinunue airtime na tokens bure bure tu. Earn instantly with *487*2#. Dial *487*2# now. Mwenzangu, kwa siku hizi upatikani kwa simu, mara nakupigia mara busy, mara mteja, mara network issues. Mambo yako ya kizunguzungu mengi. Kwani kushika simu shingapi? Ebu nieleze, kushika simu shingapi? Dial *860*412# to get shingapi. Githuolo ni daheri mondi nyis jopiny nyingi kuma wantie gi gimomio itimo pur. Nyinga en James Obiero, hae gweng mar Kambare, atiyo tich mar Amaranth, group mare Game Farmers. Koro mai tich matiyo. Tadwa ni nyis wakati nyis jopiny ni omboga ni isepidhe kuom thuolo marom nade? Omboga sepidho mokalo higa 10. Higni 10. Ka ipidho mboga
to koro ang'e berne kod rachne. En mijing'o mane manojiwi midonje pur mar omboga ni? Gima nomiya jing'o mar mondo mi apidh omboga. Omboga namba 1 nayudo ni en chiemo manyalo chame kaka lot. Mar 2 nayudo ni en gir pesa, onyalo loso pesa. Mar 3 nayudo ni onyalo thiedho dhano. Koro gik moko adek gi ne dwarre e ngimana mane